Achieved. Odhi nyime jotugo mag opich adhula, volleyball kaachiel kod basketball e kaunti ma Migori owuok ayanga kadhi e kaunti ma Tharaka Nithi kama gidhi e piem mag tuke makelo kanyakla counties 47 duto ma pacho ka. Jotugo ma hikgi nitiere kind higni 18 kod 23 nogonegi oriti e nyasi mane ochope kod gavana ma Migori Ochilo Ayacko. Ayacko e twak mare ne owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori oikore mar siro weche mag tuke e yo makare. Gavana ma Migori no bende nowacho ni piny owacho mare ka ochakre hik omenda manyien dhi keto omenda tenge mano mar tieko gedo mar alap maduong' ma Migori ma osebedo ka okwamo higni mathoth. Ne owacho bende ni piny owacho mare dhi neno ni wards duto e kaunti ma Migori obedo kod pewe makare ma inyalo timie tuke mopogore opogore. Yawa matindo ma hikgi 18 nyaka 23 gi odiechieng' ma kawuono gi wamiyogi gweth, wasidhogi kendo waorogi ei piny mar Tharaka Nithi County ma jo county mopogore opogore ma Kenya koa e counties 47 gi dhi piem e yore mag adhula, adhula mar yawuoyi to gi adhula mar nyiri to kendo gidhi timo tugo ma wagunda dendo ni basketball. Ka sirikal ma Migori County ka wabiro medo loso kuonde minyalo tuge ei ward ka ward, wabiro loso pewe kendo wabiro keto goals kuondego ma ji nyalo tuge. Wabiro loso stadium wa ma Migori ka kata obedo ni ok wan gi pesa moromo to wabiro loso. To wang'eyo ni tugo ma itimo e county gima duong' ni jotugo nitiere ei Migori County kaka ineno mane ng'iya gimolony kabisa. Koro ginyalo tugo e kuonde tugogo kata pok waloso gi kamoro kamano to wan kaka sirikal wabiro jiwogi.